Kamano ne joka nyanam duto gimonego wakwongo wakaw thuolo makende ni mondo wago erokamano jogo eko mosebed ne kedo ne Kenya e yorno mar kelo telo makare kaachiel kod kelo telono mar katiba. Ka Kenya noyudo uhuru ne wantiere gi katiba maniluongo ni Independence Constitution mane wawuotho godo ma watemo lokruok mang'eny nobede manokelo unyanyasaji ahinya e Kenya ka manomiyo ne struggle ochakore makanogik 2005 ne wabedo gi dwaro mokwongo mar bedo gi katiba e Kenya ka mane ogore piny ka ne yes gi no opiem mane ogik kama nogikeno. Then bang'e vuguvugu mar yudo katiba manyien ochako dhi mbele maka gik higa mar 2010 e bwo ker Mwai Kibaki vuguvugu maduong' manotelne gi Raila Odinga kaachiel kod josiasa mamoko ne gik mwayudo katiba mane wa promulgate tarik 27 dwe mar 10 dwe mar 8 higa mar 2010. Katiba mane wakelo kata mane wayudo nokelo ngadho mopogore ma sirikal mane wabedo gi sirikal mamalo to gi sirikande 47 regions mopogore opogore miluongo ni counties. Kuom mano katiba ni ochako gero gimiluongo ni human rights under Bill of Rights o develope mokelo gimiluongo ni socio economic rights mano kelo article 43 e iye kanyo ma is a very important article. Kiweyo the Bill of Rights itself as the main part to article 43 to gi article 10 ma iluongo ni principles of governance, national principles of governance kaachiel kodi mar article 43 makelo gimiluongo ni socio-economic rights ma to gi gik mang'eny. Katiba ni ne miyowa ne dhi kelo lokruok maduong' e kaka itayo Kenya, kaka itayo gi Kenya e yor kaka iketo mwandu iluongo ni resource allocation kendo mani kaka iyudo resource procurement, yani kaka iyudo revenue no manyalo kenyo piny. But gima duong' be manyaka wachako wacho ni katiba ni nobiro gi garama maduong'. Ing'eni kiketo 47 counties ka chon ne wantiere gi provinces 8 kende to wind up ni to gi districts to districts nodong' provinces kodong' in forms of regions bas wabedo gi 47 counties omiyo wabedo garama mang'ongo. To kiweyo garama mabiro gi pogo telo kata keyo telo kadhi e kor gwenge, garama bende nochako biro gi katiba ni kalure gi dwaro mar constitutional offices mabiro miluongo ni different independent commissions nochako biro mang'eny kabisa. Koro constitutional offices machalo kaka Office of the Auditor General, Office of Budget Controller, offices gieki nochako dio explode gimiluongo ni wage bill e Kenya kama miyo wage bill is skyrocketing, yani chuoyo mana witado. Koro miyo iyudo ni magi challenges manyalo bedo but ahinya kalure gi jong'anyo kata jok madwa ng'anyo. Namba 1 nitie joma ng'anyo nikech gikia gima gidwaro. Mar ariyo nitie joma ng'anyo nikech giwinjo ga ni ne ji ng'anyo. Giwenia kane wachako 1992 ne nitiere ng'anyo giparo nitiere mechanisms sani minyalo tim godo a few things but doka wacho ni ng'anyo are kaka nyalo okay fine ka en ng'anyo kata gimiluongo ni procession aparo ni ging'i the difference sama giwacho gi commemorate katiba owinjo bedni katiba wa mar Kenya en gima owinjo paki kendo owinjo puo kaluwore gi atwa mosego kodwa but ka nitiere weaknesses gi challenges mawuok e katiba mano be samo commemorate katiba to wang'iyo ni to ere improvements madibedi kata king amendments madibedi. I expect ni ginya bedo gi procession ka giwacho ni katiba ni is good but what do I proceed to parliament to inform parliament nikech article 255 mar constitution o amendment mar constitution under popular initiative from 255 to 257 o amendment mar constitution. Koro gima ne ginyalo timo ne ginyalo gibedo gi procession to parliament because man legislative house so giwacho ni one as a group of Kenyans ma feel this constitution poko serve correct
wadwaro the following amendments to be moved by parliament to assist us with popular initiative mondo wabed gi amendment mar katiba. Koro ng'anyo makamano ang'eni ng'anyo makamano biro bedo kwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono kaka biro bedo kodhi nikech achiel kuomgi ni jokanyo ka Jakidera Tich Oganda wacho ni gidwaro ng'anyo mano mar sundo piny owacho mar mondo mi jatend piny Kenya gweta wabiro bedo kwa loso ng'anyo makamano bende winjo dede ni kare ka ng'ato nyawacho ni Kenya is an active crime scene joma tindo gieki samoro ok ni gitindo ni girach but ing'eni samoro gi understand gima giwacho. I think ni gitiyo gi word terms mar too heavy moko kwanya yu ka giwuotho because giwacho ni Kenya is an active crime scene. Active crime scene tiende ni en kama gine crime chelu nango dao kata mana maundu ketho sheria dhi mbele kata kama inegi ng'ato kata kama igoye ng'ato, you see it's not the truth.